nyalo resi. Mare no pod inyalo resi. Ya uru gi min jaki. Right. Amor gi chenro kabisa. Kendo chenro mora ga seriously. Wang'o nyango ni osepuonja gik mang'eny. To be samoro kelo na mor e chunya. Omiyo kata ka in gi stress to stress bedo kando. Sana sana ka nyajimo mako steering. Weche dhi maber kabisa. Anyway, kawuono nuchako gi twak maber. Nyajimo wach mani chako go cha naro wuoye matin. Anitie classmate na moro mane wasomo go to nodhi somo weche mag father. Padri akiani father kia padri. Koro mana gi chike manu wacho ni chika dek ma okal ka. Je kuma nochope koro mogik kama koro ni okibi chamo sablenya cha ma ino kibi bedo gi family donge jama noroko moweyo ma koro dhi osomo weche mamoko kendo ma kendo sani en mana lecturer kamoro. Koro aparo ni chike go nitie kuonde kaka giredore kuonde go. Aya mar ariyo uwuoyo gi chief no ne gupenj na chief niya to chik beniti chik moyiene gi kawasoya min jaki kanyo ne wiwilo gi penjo chief to ni gi penj na chief wachno to kawasoya ni to be chik oyiene gi kose mato koro ene na dho kalam magweng ka kaweyo mano to twak madhi mbele to wachi kita winyi kaka jowagolo twak. Sai mono kweta inya chimo gi min jaki. Amor kodi kabisa era mogi TV e pej laktar amor kodi cheno mar diero nyango. Sai mono kweta ye inya anan gudungo ke kadunda an kokoth kata ero kaman. Mos na jo kokoth, asante sana. Lakini jako koth no. To nengo chika ni ite twak maler. Owach no kamoewe. Owacho maber, do kata macha to ne wasetieko. Tingeni kar pate kanyo bende ne okwamulo, kanyo ne waweya kamano. To ginomi gi chike adek mana kaka ne Canon Reverend onyiso wacha. To chike mag chief to penyo ni yienegi. Kata kamano is okay. Kata kamano is okay. Lakini wacho ne